Erokamano. Nitiere ber nonro machalo kamagi nikech pile pile wajawachoga ni an assessment kata index ni en ranyisi manyiso ni koro governors ma feel ni nitiere gin gi issues kata nitie gik mabeyo ma ginene report machalo kama to gikawogi. Report machalo kama be oripo bed ni nyiso weaknesses. Ere kama nitiere weaknesses. Yomyom. Rem kata yomyom moro to ere kaka wanyalo address. Omiyo mano is a good thing mar nonro kata report machalo kama konyowa godo. But bende dware ni mondo wan kaka jogo ma e counties makaluo, especially jopiny, be wachak penjre ni ang'ono ma Murang'a timo momiyo dang bed ni info track ranke as number 1. Anto reasons moket gi info track kato kayiego, gima yiego en mana on source revenue. Nikech gima duong' kabisa machando counties momiyo ng'eny gi ok tim maber en koso omenda. Ting'eni pile pile ok wanyalo wacho ni pesa onge county nikech king'iyo budget mane President William Ruto cabinet mare ochiwo mokal gi parliament to counties noyudo almost 15 to 20 billion additional resource. Mama is the highest mawaseneno in the three terms mag devolution 2013, 2017, 2022. Then maradek bende en ni to japiny dware ni mondo chak ng'iyo ni to ere kaka wanyalo hold penjo mi penjo daktari governors were accountable. One pile pile as county governance watch wajawacho nega jopiny ni many gimi berie kaka Easter wacho Kisumu no koneno weche mag gender analysis rowere ere kaka gibedo involved, jogo modak gi disabilities mopogore opogore gibedo involved nade, mine, jogo milongo ni older persons ere kaka gibedo involved. Last week ne wan gi jo Council of Governors gi partners mopogore opogore Garissa e gimilongo ni Devolution Sensitization Week. To kidhi Garissa kacha for example tiyudo ka refugees bende penjo ni to wan sirikal mar county ma Garissa ni ere kaka wabedo involved. Omiyo nitiere kaka jopiny nyalo bedo involved to wajawacho negi ga ni many gimi berie ka interest mari nitiere weche mag pur donje pur kacha losuru database maru beduru gi network mar jopur. Ka interest mari nitiere weche mag trade kata uso kata weche mag chiro tudonjo kacha tuloso network maru makoro chiemo moro kidwaro kata public participation to bendu chopo kacha, kidwaro kata memorandum to miu thuolo maber munyalo bet godo piny tuchako penjo ma bende kelo nyaka ratiro. Bende miyo kudhi e county assembly tunyalo ndiko barua ne speaker gi clerk munyisi ni wan kaka jogo ma nigi interest e weche mag pi ka korwa uyo masani wach pi chandowa kabisa ma wasechako mikakati mar keto ji networks mopogore opogore mondo wachak advocate to ensure ni pi nitiere maka koro research igolo kaka koro mogolni to jopiny be nyalo chako ng'eyo ni to wan kane wabet magi wa our priorities. Tamo me jogi wacho ni ka odhi kama to marwa to pogre gima koro miyo gi nyaka opportunity magi nyalo ndiko godo email ne info track magi bed magi wacho ni wan kaka josiaya waneno findings mau to wadwa ng'eyo gimomiyo urank kama nikech marwa to chalo kama mano koro bedo engagement bedo maber. Otherwise anta go erokamano kendo adwa mana medo ni nonro machalo kama oripo bed ranyisi oripo bed ni yawo wangi wani tangono madhi maber tangono madhi marach waloso nango madhi maber. Kevin, this is a good report for a bad example. Erokamano. Wewe muondore bwana. Isa,